Kaunti ma Siaya weyo fuoge madongo manyalo miyo jotije kaunti no ti kod omenda mag jopiny marach kendo nyayo mibadhi. Mana kaka Edwin koth leronwa, report mar duol mochung'ne kedo kod mibadhi EACC bende koro yango ni jotije kaunti no kawo gope madongo ma oseloro yutogi, okang' mamiyo ginyalo kwalo mwandu kaunti moko eka gichop dwarogi mag udi mapile. E report mar duol mochung'ne kedo kod mibadhi EACC mano chiwo ayanga ne 10 kaunti ma Siaya chieng' tich ang'wen, EACC wacho ni jotije mag kaunti ma Siaya owenegi fuoge madongo ma ginyalo medo lalogo omenda mag kaunti no. EACC wacho ni fuogego osetamo Siaya duoko siling milion 12,800 nyaka dwe mar 2 higa ni kowuok kuom MCAs machon mane owuok e tich higni 5 mokalo. Siaya wachore ni chiwo hola mag nyiewo geche ne jotije ka oriwo MCAs, geche ma ok ondike nying kaunti, kendo mano weyogi thuolo mag chungo chudo mag gopego ka gin kod adier ni ok nyal mag gi geche. E chenro mag gedo ne moko kuom jotend kaunti kaka spika, kaunti ne ogolo omenda maromo siling milion 164,800 kama ne oyienegi mana tiyo kod siling milion 35 kende. EACC wacho ni kaunti no weyo jotije tur kod gope ma ing'ado e osechegi e tok chik ma wacho ni jatich ka jatich onego bed ni dong' kod 30% mar osache ka oseng'ad gimoro amora. EACC ne olidho moko kuom jotije 8 ma Siaya, kama moko kuom jotije ma onego yud siling 10,000 ka oseng'ad gope koro ne dong' kod mana siling 5,000 kende, ka jowetegi moko ma onego bed ni dong' kod 26,000 ne dong' mana kod siling 9,000 kaluwore kod report mar EACC no. Okang' ma kamano EACC wacho ni weyo jotije Siaya kaunti kama rach kendo koro ginyalo donjore e mibadhi mondo eka ngimagi odhi nyime. Siaya bende onge kod jolony manono buge omenda motegno bang' jatend jonon buge gweyo tawo chak mar higani. Ma koro EACC wacho ni miyo jotije kaunti chier mar tiyo kod omenda marach ka onge ng'at manono kaka omenda tiyo. Gavana ma Siaya James Orengo ne wacho ni report ma kamano biro konyogi e rido chenro mag kaka omenda tiyo mondo gigeng' lal manyalo yudore kokalo kuom jotije mag Siaya. We had a very effective, candid and useful discussion, both from the point of view of the risk assessment and also on looking at the guidelines. The guidelines, I think, are important in undertaking the preventive exercise, as has been explained by the Commissioner. Siaya yudo ma ok tin ne siling bilion 6 higa ka higa kowuok e piny owacho mamalo kaluwore kod kwan ma igolo kod bad migawo mochung'ne pok omenda kaunti CRA. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Rapar